Imure nyikwara mogiro kamana nyoko mketera mogi TV ka une wangsa chindu maro imure ka mwanyisi weche mosebedo katimore pacho ka wadugo kendo ka wan gi Belinda Dhiambo nyarge makala kaka jaloko marwa to kaka pele nyinga Trevor Ombija jandengo panga jonyakach dendo Ombija tai nyakwar guoko cha pesa magi weche manyien mawango. Kwa hakika wameingia hata kwa maduka, wamekunywa soda, wameingia kwa mahoteli, wamekula chakula ya wengine, wamefunga biashara. Violence comes because maybe a team is not well prepared. Jauchielo yudo hinyruok e tulo mano muoche tuke mag sikunde sekondari pap Magusi kama Kodero Bara ne tuge gi sikund sekondari ma Musingu. Every Kenyan, as per the law, has liberty demonstrate. Tendo bila olando ni giikore mar jiwo arita e kinde ng'anyo mar rawere chano bago tarik 8 dwe ni motisi ni 88. Hospital poko chakro podo tamore tich. Ok wanyaya hospital watero yath panadol matin to onge ng'a thiedho. Ogen nas achiel ok nyal tiyo hospital. Osiptende ma ok tin ne 30 mosegere e thuolo mar higni 10 e kaunti ma Migori pod okwamo kendo pok ochako konyo jopiny. Moyo ji auchiel dhi nyime gi yudo thieth e osiptende mopogore e boma ma Kisii ka ji mamoko ma kwan gi pok oyangi bende oringo gi hinyruok e lweny manomuoche tugo mane obagi mar sikunde sekondari paw tuke Magusi Stadium. Kaka jafwambo marwa James Opondo lero, tugono e kind tim mar Kodero Bara gi Musingu nochung' bang' kuom dakika 30 bang' johera mag Kodero Bara donjo e chuny pap ka gikwedo kaka ni tayo chenro mag tugono. Ma e kaka ne chalo e alap Magusi Stadium County ma Kisii bang' tugo mane dhi nyime kind sikund Kodero Bara gi Musingu bedo gi rochruok. Johera mag adhula mane oyuoro e tugono nochako bayo kite dakika machuok tok sikund sekondar ma Musingu loyo gol margi mokwongo kokalo e opich achoma. Uganda mathoth mane oyuoro mar neno tugono nochako wuok e alap ka gimanyo kaka ginyalo konyore mar wuok e kinde mane amen gi ng'wech nomako mach. Obila kaachiel gi askari ma kaunti ma Kisii notiyo gi rieko mar golo oko joma ne odonje pap gino mane okawo thuolo mar dakika 30. Lweny mochuo chieng' ne odhi nyime oko mar alap Magusi Stadium kama jopiny ne bayo obila gi kite. Mohewo ji auchiel mane oyudo hinyruok ne oring godo e osiptende mopogore e boma ma Kisii. Ubabe wa mpira ni kwenye uwanja. Ubabe wa mpira si kwenye stands pale mahali mafans wanaona mpira. Kwa hivyo kuanzia hapa kwenda mbele, najua mchuano huu bado haujakamilika. Tunatarajia kwamba wale ambao wana tabia kama hizo, tafadhali haina haja. Inakuwa aibu sana kabisa kwa mashabiki kama sisi tumetoka mbali, tumetumia pesa kuja kuangalia mpira wa wanafunzi. Tulikuwa wanafunzi sio villagers, na wakiingia kwa uwanja ambao umetengenezwa pesa nyingi, Arati ametengeneza, wanaharibu kila kitu. Na kwa hakika wameingia hata kwa maduka, wamekunywa soda, wameingia kwa mahoteli, wamekula chakula ya wengine, wamefunga biashara. Kanuwege jofwambo kocha mar Musingu nolero ni arita kwe nyaka koro jiwe tuke mag sikunde sekondar kokwedo malich rochruok matimore kinde ka kinde tuke mag sikunde. Magi timore tok lweny bende wuok e alapa ma sikund sekondar ma Cardinal Otunga e kinde matuke mag sikunde sekondar gwenge ma Nyanza ne dhi nyime. Violence comes because maybe a team is not well prepared. Fans don't play football. Yeah, hata sisi mimi nikishindwa, I lost at the region last year. I said yes, it's next year is there. So fans, particularly this region, at least 2 coaches died from Gambaria boys. I think they're taking it lightly, but it will get out of hand. Because fans don't play football. If a team loses, they cannot force, because they want the match to stop so that the match is repeated or something happens. Kamanda mar obila e kaunti ma Kisii olero ni nonro osechak timo mar ng'eyo gino mane okelo lweny ma kamano. Kata kamano tugono ne odhi nyime bang' kwe bedo e alap Magusi kama tim mar Musingu noloyo Kodero Bara gol 1-0. James Opondo, Ramogi TV.
Okil Bethwel Kapere wuok oko mar kwedo wach bedo gi tudruok mora mora kod kambi moro motisi ni Springmark Investment Limited mar Ambrose Abuti mayangore ni ne wuondo jopiny mathoth ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu kendo gikone gilal gi milionde modhuro mag omenda. Moko kuom jodak ma Eldoret mane oketo pesa gi e kambino medo yuago lal ma giseyudo ka giseyo jotend kanisa mar Dominion mayudore Eldoret kuom jiwogi mondo giket pesa gi e kambino. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. E gwenge mag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu, waromo gi William Gutembe, achiel kuom jodak ma kaunti no, masani yuaga ng'e tok lalo omenda mathoth kokale kambi mar Springmark Investment Limited mar Ambrose Abuti mane owuondogi ni pesa gi biro nyuolo pesa moko mathoth. Gutembe wacho ni moko kuom gi ne okawo nyaka hola to nyaka sani pesa gi olal miru. Tuliweka pesa bila ya kuambia mabibi zetu, wengine hawakuambia mabwana zetu, wengine tuliomba pesa tukatoa kwa watu ambao tunasema ni ya kwamba marafiki. You introduced friends. So they are on our neck like, bring Ambrose, wewe ndio chanzo ya ishi. Gutembe ma en mana achiel kuom jodak ma Eldoret makwano lal mathoth, seyo jodolo mag kanisa mar Dominion manie kar dak ma Action e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu kuom siko kasogi mondo giket pesa gi e kambino. Ushawishi wa kanisa la Dominion. Mababa zetu wa kiroho walituingisha kwa shimo, na si ati ilifanyiwa nje, ilifanyiwa kanisani. Na nasema nyinyi wote nataka mwekeze. Unaanza kusikia watu wa 1 million simameni mwekeze hapo, 2 million, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bende olero ni Ambrose ne nigi oboke duto nyaka mayange kaka jal manyalo golo omenda mathoth kowuok e agulu mar bengi, to gino madhiero gi nono en kaka ne oyudo oboke go duto to kara nen mana chuth mane wuok oko mar mayo jopinya. Unajua kitu ambacho kinanishangaza ni ya kwamba Ambrose alikuwa mpaka na certificate ya capital market ya Nairobi Forex ya Kenya ako nayo. Namba 2 alikuwa mpaka na license ya county. Namba 3 alikuwa na transact on a daily basis over 5 million. Kwa hivyo alikuwa na barua kutoka kwa Central Bank, approval ya Central Bank ya kwamba you can transact from the bank over 5 mpaka limit ya 5 million. Sasa sisi tunachezwa kwa sababu hizi institutions zote zina intelligence yao kujua huyu mtu ni sawa, huyu mtu sio sawa. Okil Bethwel Kapere mali korini netiyo machiegni kod Ambrose Abuti owuok oko mar kwedo tudruok mora mora gi kambi mar Ambrose kowacho ni ne omiye mana tich mar loso raka mane miyo joma ne keto pesa mondo onyuolre. Ambrose company is purely independent. It has nothing to do with this law firm. There's no money trailed through here. No one paid any money through this company. Everything else was done through Ambrose. Okil Kapere bende olero ni onge pesa mora mora mane ichulo kokale kambi mare mar okil, kolero ni ne oyango mana jogo ma Ambrose ochulo. The same way he used to handle his clients at a personal level, that is the same way he. The only thing I was ever requested to do was once he made payments in between, was to draw an acknowledgement that this client has been paid this much. And that is purely within my rights as an advocate, because I have the agreement. Jogo mane Ambrose olal kod omenda magi koro kwayo sirikal mondo konygi e yudo ratiro magi. Serikali haiwezi kuambia kwamba hatujui mtu mahali hapo. Serikali inajua mahali yako. Lakini nani anamfunika Eldoret? Joyce Oduor, Ramogi TV. Johala machiro mar Toi dhi nyime gi gedo manyien mar kuondegi mag ohala tok muoch mar mach manowang'o chirono. MCAs mag kaunti ma Nairobi ne olimo chirono odiechieng' ma kawuono mar kawo pach johala kaka inyalo pog kony ma giseyudo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, kuom chiwo mar siling milion 1.5 manyo chiwo gi jatend ODM Raila Odinga, siling 400,000 ibiro mi familia manowito wedegi. Ma e chal mar chiro mar Toi ndalo adek tok mach makoch muoch kendo miyo johala wito mwandogi kod ji 4 wito ngimagi. Johala osechako gedo manyien mar kuondegi mag ohala. E kindego, jotelo mopogore opogore otimo limbe e chirono mar kawo pach johala e wi kaka inyalo pog chiwo magiseyudo. Koloso e chirono, MCA Masara Ng'ombe Ward Lawrence Otieno owacho ni e kinde mane gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nolimo chirono, nokomiye thuolo makare mar loso kaluwore gi ichwang' mar jopiny e wi singo mosebed kichiwo maonge tim.
Lawrence oyangoni kuom chiwo mar mabati 1,000 kod shillings milion 1.5 mano chiw gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga. Shillings 400,000 ibiro chiwne anyuola manyo wito wedegi. Pesa mane jakom ochiwo nyoro total nyogin shilling milion 1,750. Ne asewuoyo kod jo wafanya biashara bane giwacho na ni mondo pesa no family ka family dhi misling 100,000 ma mondo gidhi ne ka ginyago chalo go ikrok mar dhi ko jogi manyo giwito ngima. Omedo ni achiel kuom yore mag keto arita makare e chiro matoi en mondo sirkand county oket picha mag wang dede kata CCTV kod teini marieny otieno. When the county will take over the management, I think the county government will organize now the security for our county to manage these security issues here. MCA Malindi Samson Ochieng to wacho ni nitie dwaro mar bedo gi geche mag nego mach kaachiel gi kuonde pi moromo e chiro matoi kod alwora mare. Bang' nong'o loche to nyakwa kuny pi makalori dwaro pi to ringo pi ka pi machiegni to dhi simo mach. Wach moro ni dhi simo mach toi to pi omo Githurai ok nyal konyowa. E chiro ka chiro nyaka kunye pi mabedo mar emergency ma kapo ni lori obiro to pi orumone to pigno mokaw to nego mach machiegni kanyo. Jakom mar chiro mar Toi Joshua Ogol olero ni chirono opoge kidienje 10 to kata kamano kidienje 7 kende ema ne oyudo masira makama. Zones mobedo gi shida gin zones 7. Wasebed kod leaders mag zones 7 gi magi sekawo nying jokanyo matimo ohala kanyo. Koro ka chiemo kata kony moro amora obiro to waketo gi kamoro achiel to waluongo jotelo mantiere zones go nikech gin ema ging'eyo jo ohala man kanyo. Koro ng'at moro amora moa oko mare ringa ka otit around koro odhi yudo ka koro kare onge. Koro gin ema wamiyo gi gigi to gidhi poko e zone moae. E kindego jo ohala kod jotelo omedo kwayo kony kuom jogo machuny gi ng'won mar ni kony magiseyudo nyaka sani okrom kaluwore gi kwan ji manowito mwandugi. Ne wawinjore gi administration mar chiro ni pesa mane Raila okelo ni omedgo mabati moko. Noluong traders but traders oyieno omedgo mabati moko. Kata kamano ineno ka ji to dhi mbele chapni koni gi koni ka ji gedo. Jogi gedo gi pesa mar mfuko gi gichakogo. Gichakogo pesa mar mfuko gi mondo ka koncha biro to yud ka gidhi mbele. E kinde ma jo ohala gi dhi nyime gi gero manyien kuondegi mag ohala, gimedo kwayo kony kowuok kuonde mopogore opogore mondo kony gi duoko ngimagi e yo makare. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga dhi nyime kod yudo sir mar bedo lemo mar jalup ogaye mar duond bura mar ODM kaka achiel kuom lemo madito masani odong' nono e ODM kanyo bang' ka nyocha owal moko kuom jotend duond burano e lemo mag migepe. Riwruok mar jood bura ma Wakeini miluongo ni Kewopa owuok oko ka sero ombulu ne Wanga ka giwacho ni lony mare mar arie e duond bura mar ODM nyiso ni oromo bedo e mesa maduong' mar ODM. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, wach makamano bende osir lwedo kod MCAs kod jokombe ODM e kaunti ma Homa Bay. Sulwe mar gavana ma Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga dhi nyime kod rieny marachar e duond bura mar ODM. Let us know when you are ready. Riwruok ma jotelo ma joma mine Kewopa owuok oko mar chwalo kwayo margi mar keto Wanga e kom maduong' mar telo ne duond burano ka lek margi en miye lemo mar bedo jalup ogaye. Ka giloso kod jofwamb weche e alwora mar od bura, jo od bura go wacho ni ng'ama miyo onego yud achiel kuom lemo 3 masani odong' thuolo e duond bura mar ODM, to wenge gi neno mana Gladys Wanga kaka ng'ama miyo manyalo rito olemo mar machungo maber gi chia kod hera mondo kik oto. Sisi tunajua katika chama cha chungwa kuna kina mama wengi sana ambao wamekuwa katika chama tangu kitambo, wamepigania chama na wamevumilia mambo mengi sana. Lakini tunajua tuna dada yetu ambaye ni mheshimiwa gavana wa kutoka Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga, ambaye tunaona yeye ameng'ang'ana sana na tunaona uongozi wake vile alivyofanya haswa kwa hivi sasa akiwa kama gavana wa kaunti ya Homa Bay. We are not begging or asking for tokenism. We are saying she's capable.
We have seen her leadership in the last parliament as the chair of finance. She did so well. She excelled. As you have heard, she is the chairman or chairperson of ODM in Homa Bay. You have seen her excellent track record as a governor now. Lemo mar jakom mar ODM ne odong' thuolo juma mokalo bang' John Mbadi Gwetao kaluwore kod gwelo mare ka jatend migawo mogwel mar omenda kod jatend piny William Ruto. Lemo mag jolup ogai mar ODM ni thuolo bang' Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho bende yudo lemo mag ten migepe e sirikal, gino ma omiyo jotelo ma wakeini mag ODM dwaro mondo Gladys Wanga okaw achiel kuom lemo go. Sami dhi ted manyien ni tokne mine to wakwayo mana kom achiel kende kuom kombe madhi dong' nono e ODM ka. To wakwayo ne dhaka achiel kende mine ng'eny ta achiel ema waketo mbele kwa sasa. Wakwayo ne moluor Gladys Atieno Wanga mondo uminwa Gladys. Kimiyo Gladys ok imiyo mondo ODM kende, imiyo mond Kenya mangima. Awuka mar Gladys Wanga bende odhi nyime kod kutho e kaunti ma Homa Bay kama jokombe mag ODM e kaunti no owuok oko mar goyo ne debe e kawo lemo mar jalup ogai mar ODM. E bwo telo mar spika mar od bura mar kaunti ma Homa Bay Julius Gaya kod jatend kweth jo od bura mathoth e kaunti no Richard Ogindo, jotelogo oramo ni kinde osechopo mar miyo Gladys Wanga lemo kuom tego duond bura mar ODM e kaunti no. Wan seneno kaka Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga osetiyo gi party nyaka no chak politics mare, kaka ose promote party activities Homa Bay ka, kaka otimo weche mag party kata national level, kaka defend the party. We feel ni Gladys Wanga oromo bedo achiel kuom deputy party leaders mar ODM e Kenya ka, mondo ODM odhi mbele, ODM ikre mar kawo sirikal in the next election. Penjo mathoth bende medo nyuolore wi jood bura mag ODM mane duond bura no chano miyo kum ewi tiyo machiegni kod sirikal mar William Ruto. Nyaka sani ODM oseloso siep kod sirikal, ka koro penjo en ni jogo mayande osedhi motelo mobedo machiegni gi sirikal pod ibiro migi kum koso oyo. Walter Nyambaga ni kod ler mar wachni. To kendo jal monyiera chien ema mongo lak mamit. Mbaka masani dhi nyime chunjo od bura mag ODM mane ochan mi kum tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. Bang' jo od bura chiko ne timo limbe ne jatend piny William Ruto e kar jot mar jatend piny Nairobi tarik 4 dwe mar 7 higa mar 2023. E duond bura mar ODM ne okawo okang' mar chako lai mar kum ne jo od bura go. Kamiti mar ODM ne oluongo nyaka moko kuomgi mane oluto mbulu ka siro chik mar omenda mar 2023 kendo chiwo chako lai mageto miyo gi kum. Jo od bura go mane yudore kama tek tiyo kod William Ruto oting'o Karolio Mondi ma Suba South, Paula Buor Marongo, Felix Odiwuor, Malang'ata, Mark Nyamita Mauriri. E listino bende noting'o Seneta Tom Ojienda ma Kisumu, Eliso Odhiambo Magem kod Gideon Ochanda Mabondo. Jo od bura kaka Mark Nyamita Mauriri ne oredhi fwai ma ok tin ne shillings milion 1. Paula Buor to kod Eliso Odhiambo ne okowe chien e fwai no. Moko kuom jo od bura go mane oywagore mowe gi fwai mar 250 oting'o Esther Passaris ma Nairobi County. Kata kamano, sani ginyiero gi witado bang' jodito moko e tend duond bura mar ODM e piny owacho mane omiyo ilunyogi kod pi maliet. Penjo en ni to bende ODM biro kawo okang' mar kum kaka ne ochano motelo kapok ODM oyie siro tend William Ruto. Gino ma jagoro mar ODM Edwin Sifuna ok ni thuolo mar duoko mongirore. There's no bail. I have not heard a bail. I want to take this opportunity as the SG of ODM to thank the constituent parties of Azimio for the decision today to endorse the proposal by ODM to have Honorable Junet Mohammed replace the Honorable Opiyo Wandayi, who has been nominated as the CS for Energy. Penjo medo gidore koponi ODM biro dhiyo nyime kod nono matut gimomiyo jo od bura go ne oyiero tiyo gi Ruto, gimomiyo ne giwacho ni gilimo Ruto ne dongruok. Bende ODM biro duoko fwai mane ogo jo od bura go koponi ne gichulo. To bende ODM biro gwelogi kendo kwayo ng'wono kaluwore kod okang' mane okaw mar bolo moko kuom jo od bura go e lwet nono. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Porodong mane siasa kaini apis jondik buche opuodho lokruok mane otim kod duond bura mar UDA mar golo Cleophas Malala kaka jagoro margi kendo gwelo Hassan Omar e kare. E oboke mare, jandik duond buche Nderitu oyango ni lokruok makamano ne oluwo chik matayo duond buchego. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino bende leronwa, UDA kata kamano pod ok owuok e bugo bang' apis mar Nderitu miyo UDA ndalo 180 kata dweche 6 kende mar tieko yiero mage mag kor gwenge maonge leo. Ndalo abich bang' kuku maduong' mar duond bura mar UDA thicho oko Cleophas Malala kaka jagoro maduong' margi, apisi ma jandik duond buche opuodho Hassan Omar Sarai kaka jagoro manyier mar duond burano. E oboke mane ochwal ute fwambo, apis mar jandik duond buche opuodho lokruok mane otim kod UDA bang' yango ni oboke mar teng'o lwet Cleophas Malala mogo ne ochopo dwaro duto mag chike matayo duond buche. Apis mar Nderitu bende ogolo chik ne duond bura mar UDA mondo tiek yiero mag jotende duto e bwo ndalo 180 mabiro bang' duond bura mar UDA chwalo nyime yiero mage mag kor gwenge tok yiero makamago bedo kod ywarok kaachiel kod ng'ur mathoth. Gwelo mar Hassan Omar kaka jagoro maduong' mar UDA igeno ni dhi tieko gwandruok mag telo mane ogoyo tach duond bura mar Joka Wilbaro e bwo telo mar Cleophas Malala. Malala osebedo kod wich bar kuom thuolo malach bang' moko kuom jood bura mag UDA wuok oko kendo nyise ni oonge teko mar loso e logi nikech ne ok oyiere kod jokanyo mag UDA. Ng'ur moko bende osewuok ni midhiero mag Malala ne okel kod osiep mare kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ma bende ne oyangore e lela chieng' Jumapil e kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne oseyo mane ogol godo Cleophas Malala ka jagoro maduong' mar UDA. E twak mare kod ute fwambo mag oganda jomasawa, Gachagua ne olero ne okosum pache e wi okang' mar golo Cleophas Malala. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gai mako jolo mar obila Gilbert Masengeli koro kone jong'anyo ni gibi gilu chik e ng'anyo ma ichano bagi tich ang'wen mar juma montireni. Bendo lero ni bad migao no ikore mar chiwo arita makare ne oganda jo Kenya e kinde ng'anyo no mar owere chano bago kendo motisi ni 88. Jafumbo marwa Eric Owenga nigi ler mar wachni. Masengeli mayande omi thuolo mar telo ne obila ma pacho ka e yoko jolo nobedo kod romo moyiedhi mar poro wach gi jotend obila madito ma pacho ka. Mae ne en romo mare mokwongo mar ng'eyo malong'o kendo bero ng'iyo kinde kod obila madito duto matiyo e bwoye. Romo ni kata kamano ne omiyo pek wach mar ng'anyo mago mosetimre thuru ka dweche 2 mokalo kama hino margi ne giketo e wach ng'anyo ma ichano bago thuru ka tich ang'wen ma bende otisi kaka 88 kendo keto ne ikruok e yo mowinjore. Everybody, every Kenyan, as per the law, has liberty to demonstrate, picket, and assemble as per the law. And that one, each and everyone is very much aware. Romo mar Masengeli gi jatend obila ne en mare mokwongo to okawo apis e yoko jolo joma mokalo. E ng'anyo mosekalo tulo osebedo kawuok kendo oganda yudo lal kama moko bende wito ngimagi. Kae Masengeli nowuoyo ne jong'anyo kama. And where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the Constitution. Duol mar Masengeli e weche mag ng'anyo kata kamano nonenore kama obolore ma opogore kod kaka jotelo mamoko mag obila osebedo ka chiwo siem mager margi e wi ng'anyo. Kalore kod apisas mane oyuoro romono, romo bende ne otwak e wi midhiero mamoko ma osebedo ka nuro bad migao mar obilano kendo chwalo paro maliw kaka midhierogo inyalo rakruok godo mar medo chia makare mar obila e tiyo tijgi. Wach mar ng'anyo matich ang'wenno gie sani medo nyuolo paro ka kweth mamoko to kwede mokalo. We also appreciate the rest of the population for allowing peace to reign and the president to make changes. We finally appreciate the steps made by the president in resolving the crisis, including the introduction of a broad-based government to include members of the Lakeside region. Therefore, I'm calling upon the youths of this republic that let us give the president time so that he can work on what we call upon him to do so.
Secondly, again, we want to call upon the president that as we stand here, we have some of our youths who were killed in the demonstration. We have some of them who got injured and are still in the hospitals. So as you promised Kenyans, let's ensure that you expedite the process of compensation to these people. Gimakoro irito neno en ka bende okenge ma apisas magarita kwe oketo gi sani duto mar thiro ng'anyo ma ichano e pacho ketich ang'wen bende biro nyago lemo makare. Ero mare mokwongo kod apisas madito mag obila e Thuruka ogai mako jol mar obila Gilbert Masengeli koro owacho ni ohikre marakre kod midhiro duto mosebedo ka chando bar midgarono ahinya to e weche mag arita kwe. Ka wenge dito gi sani koro ng'iyo tich ang'wen kuma oganda ochiko bag romo mag lamoro mar pingo sirikal. Eric Owenga, Ramogi TV, Embakasi, Nairobi County. Iyo moro machuoko dogi weche manyien kikidhi mabora ahinya neno ka Ramogi TV ma indi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni Trevor Moro kod jowa mane ochiwo support ne jogo mane oyudo masira makamano mane Toi Market to kamano ahinya dongo ni jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Ramogi TV ma Maka Luga japeng achiel ma Boom Center ani ni yo makare kindan kodi nyaka giko ero kamano ahinya. Ramogi TV ma indi au kidibo kane oyani Masai ang'o manokelo lweny Kisii ilarango team mar Kodera Bara gi Musingu no gore kanyo e wach mar tugo mag secondary school ne ogimor gi duoko mane ni wuok kanyo ma jo mar support Kodera Bara no donje pap mochako lweny mane kama lweny no wuoke mane penjo ma auki dibo penjo kane oyani Masai koro wadhi yo moro machuoko dogi weche manyien kikidhi mabor ahinya. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Jothurwa be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak.
Matwak kod duond jopiny. Nyakora mogia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod Mbaka Oromo e Ramogi TV. Warwaki kendo e chenro mar Ramogi kaendi odhiane mbele gi weche manyien ni piny Kenya ogolo ote manyiso jo Kenya modak Ingereza mondo ochiw nonro margi ne mbetre mar Kenya e pinyno kendo gibed motang' kaluwore kod tungni matimore e piny mar Ingereza seche mowuoyeni. Magi timore kinde ma Kenya bende onyiso oganda ne matiyo e piny mar Lebanon mondo odar kata omany kuonde marita berie kaluwore kod sigu e kind Iran kod Israel manyokelo midhiero e piny mar Lebanon. George Bati miwaler. Tungni madhi nyime mako kuom pinje maoko medo loko e chuny ogendini ka ote imedo gol mondo ogendini mawuok e pinje maoko modak e pinjego omed beda kicha. Kaluwore kod tulo magi kod Iran e kind obila kod jopiny e piny Ingereza, tulo ma bende ne oweyo kama chomoki a peyni nyamburko monji kendo jopiny bende oya kuom mwandu e dukni ma pinyno. Piny Kenya onyiso jo Kenya modak Ingereza mondo bed motang'. E ote mare, mbetre mar Kenya e piny Ingereza onyiso jo Kenya modak e pinyno koting'o wenge ma Northern Ireland mondo chiw nonro margi ne apisi mar mbetre kokalo e ndikruok e yor mbui kendo gitudre mapiyo kod mbetre mar Kenya e piny Ingereza pone giyudore kama diny e kinde ma pod sigu gidore e kind jopiny kod ogendini mawuok e pinje maoko ma odhi manyo jot e piny mar Ingereza. Kaka yor neno ni oganda ne ni kare e pinje matungni nitie, piny Kenya bende onyiso jo Kenya manitie Lebanon mondo many kaka ginyalo wuok e pinyno kata dhi kuonde ma arita berie kaluwore kod luoro ni gwandruok kind Iran kod Israel nyalo kelo midhiero e piny Lebanon. Kokale migawo mochung'ne tudruok pinje maoko ma pachoka, Kenya onyiso oganda ne manitie Lebanon mondo dikre kendo chiw nonro margi mapiyo mondo kony e gologi e kuonde ma midhiero nyalo mako kaluwore kod monj mar chulo kuoro magidore e kind Iran kod Israel bang' Israel nego jatend kweth mar Hamas Ismail Haniyeh. Ogendini ma pachoka ma wedegi nitie piny Lebanon onyis mondo go ripot kokale namba ranyisi mar medo 25411475 ka jo Kenya manitie Lebanon madwa ni okony gi wuok e pinyno kata gidhi kuonde ma arita ni kare onyisi mondo ndikre kokale namba ranyisi mar medo 9659060719 kata ranyisi mar medo 9617117506. Ka Kenya keto kenge mag neno ni oganda ne manitie pinje maoko koyudo midhiero e kinde matungni okako moko kuom pinje koting'o Ingereza kod ugwe madiere, jo Kenya manitie pinjego nyisi mondo kik din itgi ne milome mag weche mag arita mondo gires ngimagi. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar jotich e mbalariany ma Nairobi, University of Nairobi Academic Staff Union kata UASU ochiwo ndalo 7 mondo ywaruok madhi nyime mbalarianyno mosemiyo nyaka Chancellor Stephen Kiama ochungi tich mondo rum. UASU bende owuok mager kod jakom mar duol mar mbalariany Ngire Amokowa Anangwe magiwacho ni tayo mbalarianyno gi agoko kuom thuolo mar higni 2 mosebedo e tich kata obedo ni bura mar tende to pod ni e doho. Jafwambo marwa Simpros Okinda ni kod lerne. Riwruok mar jotich e mbalariany ma Nairobi UASU owuok tung' mosuo kod duol matayo chenro mag mbalarianyno magiseyo kuom kelo ywaruok kendo rocho chenro mag mbalarianyno ka giloso kod jofwambo kotelnegi kod jagoro margi Laktar Maloba Wekesa. UASU koro chiwo thuolo mar ndalo 7 ne duol mar mbalarianyno mondo tiek ywaruok madhi nyime masani giwacho ni osemiyo sachgi ma dwe mokalo leo. The delay in disbursing the July salaries to the staff of the University of Nairobi is actually a result of the University Council not getting its act together. And we want to call upon the government to ensure that stability and order as the foundation of university growth and progress is restored in the university. UASU bende wuok mager kod jakom mar duol mar mbalarianyno Ngire Amokowa Anangwe magiwacho ni tayo mbalarianyno gi agoko kuom thuolo mar higni 2 mosebedo e tich kata obedo ni bura mar tende pod ni e doho. The current council led by Professor Amokowa Anangwe, now in its second year, has had a very tumultuous run, the impact of which will be felt long even after they have left at the expiry of their terms. And we ask them to remind you also that the current University Council was cited by a judge
that it is actually illegally constituted, but it's in service. Giseo kaka duol osekedo kod jalup chancellor Ngire Stephen Kiama masani ni e yueyo. Professor Kiama remains a professor of the University of Nairobi and is an academician. Deploying armed police in full combat gear to the university towers is wrong, and it is not in good taste. Wasu koro buono duol man mbalariany no mondo chiw ranyisi e doho e weche mawachore e wi Ngire Kiama mondo lero yangre. We are urging the University Council, take all the evidence you have, because we've just heard that, I don't know, he has 20 billion missing or something like that. Take all that evidence to the investigative arms of the government. Let the law take its course. Odiochieng' manyoro Anangwe no yango ni Ngire Kiama pod biro medo bete yueyo kaka ne duol no ng'ado e dwe mar 4 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Maromo osiptende 30 e kaunti ma Migori mane oger gi thuolo mar higni 10 mosekalo pok ochako tich nyaka ne gergi ka oganda kwayo piny owacho mar kauntino mondo mi oyaw osiptendego. Ng'ikruok dibed ni kanye osiptendegi. Jafwambo marwa Jojo mamiyo ler mar wachni. Piny owacho mar kaunti ma Migori kinde mar higni maloyo 10 osebedo ka oketo maine chopo lek mane oganda duto e kaunti ma Migori oyudo yot e yudo thieth makare mabende dho ngere dendo kaka universal health coverage. Bedo kod osiptende ma oromo en achiel kuom gigo madwarore mondo oganda koro bed kod yot yudo thieth e bwo chik matayo chenrono maonge ka universal health coverage. Nyaka sani maromo osiptende 226 ma oting'o mago mag ji giwegi, mago mag piny owacho kod mago matayo kod kanisni ema yudore e kaunti ma Migori kendo chiwo thieth ne oganda malo 1 milion e kaunti ni. E kinde mar higni 10 mokalo, piny owacho mar kaunti ma Migori osegero osiptende mathoth mar bero wechego mag thieth. Ne wayang'o osiptende manyien maromo 30 mane ogere kinde mar higni 10 mokalo nyaka sani pok oyaw mondo gikony oganda. Program wan gi osiptende 30 mobiro yaw. To obiro yaw gi in phases kwaseyudo ka wan gi jotich moromo makoro service watero nu piny kumo yaweno. To kwa yaw gi to thieth dhi bede thieth malong'o, ok en thieth moda walogo. Mana kaka neno watiye iye ka ni kaka wada yaw maka mondo tich odhi maber. Osiptal kata dispensary mar Ore e sub-kaunti ma Suna West en achiel kuom osiptende ma pok oyaw kata bed ni gedo margi to ne orumo higni mathoth mokalo. Jodagego mag Ore wacho ne gisido kuom higni mathoth mondo osiptal ma Ore ochak tich mondo gibed kod yot e thieth, kata kamano mae koro pok otimore. Osiptandni ok ang'eyo ni sama ne Mheshimiwa Obado chake, ok ang'eyo ni satan mane nitie. Nitiere promises mang'eny sana e osiptandno ma kata nyaka gi sani osekawo kendo pesa mar county mano onego bed ni konyo weche mamoko to nyocho osedhi mokuncho kanyo motim mochako wir nyaka rangi. Osiptandno pod otamore tich. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere wach ni giketo okenge makare mar neno ni osiptende ma pok ochako tich oyaw machiegni. Nitie ikete budget. Ok wanya yawo osiptal, watero yath, panadol matin, to onge ng'a thieth. Ogen nas achiel ok nyal tiyo osiptal. Kech kikawo jathieth achiel, en emo prescribe, en emo teri e lab, en emo chako miyi yath, ok nyal timore. Kech manifesto mar gavana ni dwaro ni mondo yath thieth mwamiyo ji obede okang' mamalo. Nyerere wacho ni ok gidwar yawo osiptende kapok gibedo kod jotich moromo kaachiel kod gige thieth madwarore. Sama wayawe na nyaka water yath kanyo, sama wayawe ni jotich nyaka bed kanyo, sama wayawe ni nyaka bed ng'a rito kanyo, security kanyo, to moko unya neno ni building nitie. To building okete to pi pok obedo. Koro nitie budget wadhi ni ma osebedo gi meet conditions temwa oromo yawa. Ok inyal bedo ni thietho kama pi onge. Nyaka wabed gi water tanks. Ok inyal bedo kama ithiethe kama cho onge. Nok ma jochiw thieth kod kuonde thieth onge mar omenda ma oromo ne migawo mar thieth gin mokum gigo mosethiro chenro mar piny owacho ma Kenya maneno ni oganda duto oyudo thieth makare. Lipod yango ne nitiere kata kuonde thieth mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima, mabende kopo nitiere kod midhiero mar yudo pi maler e kinde duto kaachiel kod kata sitima.
George Juma, Ramogi TV, Migori. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay mar yango sigand gweng' ma Kindu Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa sigana gi kukune. Nyakoromogi machiegni tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu. Ofuyo ma odhi opio e kaunti ma Homa Bay, Alwora, Gweng, Center kata Junction ma ong'ere ni Kindu Bay. Ka ine nyawuodhi moro Nyakoromogi kiwuok e kaunti ma Kisumu ka ichomo kaunti ma Homa Bay, chuno ni nyaka ang' ikal Center kata Junction ma ong'ere ga ni Kindu Bay. To sama ikalo kama ondik ni Kindu Bay, ang'o mabiro e pachi? Bende isepenjori gima omiyo inyalo chak kamoro ni Kindu Bay? To bedi wuore ni kare kama ikaloga ni Kindu Bay ni boke kama nowinjore Kindu Bay obedie. Machiegni mondo wawinj anena nonro mar Kindu Bay mondo wang'e ni to kare kane ok owinjore obed kama ikale gani nowinjo obed gi kanye. Mokwongo wachako kod paro mopogore Nyakoromogi mowuok kuom johala, jodak kod jogweng' mawuok e alwora ma Kindu Bay mondo mi ginyiswa anena ni to gin giparo ni ang'o momiyo dine chak alwora kama giwuoke ni Kindu Bay. Ka iluongo ni Kindu nikech johala no bire mang'eny manokwongo bire dho wath ka. Tok ne gin johala ma jo Afrika, ne gin johala ma Warabu, to ne giloko ohala mag gik kothe mag puothe, ne giloko njugu to giloko pamba. Koro ne gia kamoro ni miti moja wagwe, to kendo piende mag dhok mani yang'o ka bende ne gigolo ka to gitero Kisumu. Bana nyuola yudo ni en Kindu Bay. Awinjo mane luonge gi nying joma chon manochako kuondegi. Kae mane chuny Kindu Bay Kanyasoro. Kae mane meli gowe. Ma meli ne go ka. Ma ute mag serial board mane no ka. Mago ka mane kane cham kane a Kisumu. Ne wan gi meli ka mayuare. Yan kaka ng'ama japuonj kama Bay tiende ni kama pi odonjo godo ei land kata ei kama lo nitiere. Bang' winjo paro mopogore kaka jodak, jogweng' kaachiel kod johala oselieko ewi nying mar nonro mar gweng' kata Center ma Kindu Bay. We koro wawinj anena ni kuku mar wach kotenore kod nonro mar Kindu Bay ni kanye. Mano miyo chaka ni Kindu Bay ka ne nitie kama ne meli gowe iye kacha mane iluongo ni Kindu, kwe mano miyo luong ka ni Kindu Bay. To nying Kindu ni nobiro kaluwore gi Warabu moko nobiro ka. Koro Warabu nobiro gi Waindi pamoja. Gibiro ka gia kamoro ni Miti Mbili. Miti Mbili ni ene ei Karachuonyo kae. Ne nitie Murabu mane luongo ni Haji Nasur. Mano ogedo kachacha, eneno piere kachacha. Emomi winjo ga kiluongo ni Kindu Kanyasoro. To ne en Haji Nasur, kasto Waindi bochako biro. Koro ne nitie Warabu gi Waindi kae ma koro niluongo ni wadhi e kind Warabu gi Waindi. Koro Waindi noduogo loka ka Warabu nodong kachacha. Emomiyo koro niluongo ka ni Kindu Kanyasoro. Kindu Waindi gi Warabu. Bei nikech meli ne go piny kachacha, mwalo kachacha. Ema koro nomiyo iluonge ni Kindu Bay, Bay kama ne meli gowe no. So Kanyasoro to niluonge kaluwore gi Murabu mane ni kacha mane iluongo ni Haji Nasur. Emomiyo koro ne ji wacho ni wadhi Kanyasoro. Ema koro joluo to loko ni Kindu Kanyasoro. Nyakoromogi mana kamano bang' winjo kuku mar wach ewi nonro mar nying mar Kindu Bay. Kindu Bay ni umbe landore kata ong'ere gi wach kata timbe mage. Gimong'ere go kabisa ni kano chopo dwe mar 8 to ne en soma kata nyiri ne duogo. Nyiri manosenyom ne duogo mielo so. Mane mong'ere rabe ne nitie maber moromo. Paya ne nitie ka lakini en gik matiyo kuti. Jokindi wacho ni ohero raha. To nikech kendo ng'eny jo thumbe mane ntiere, ng'eny gi ne a e gweng' waka kaka Ramogi ne ase kaka Wang' Chieng'. Ng'ato ne nitie Nathan bende ja Karachuonyo ka. Koro mane momiyo Kindu nolandre ahinya kaeto gi show mane timore ka. Ne wan gi kamoro kacha noger e higni machon sana gi Waindi manene kage. Ne en kama ne jothumbe puonjore go thum. Emomiyo koro ne Kindu ne umbe landore kabisa. Ne en kama jothumbe puonjore go thum. Kata ibed jathum mane, onge jathum moko biro puonjore go thum Kindu ka. En kama raha ng'enye. Nikech kaka dho nam
iyudo ka nitie ji mabire mopogore opogore. To bende nitiere dongruoge makar dak, center kata junction ma Kindu Bay osenyuolo nyaka nochakre e alwora ni. Medruok nitie stima ne onge, sani wan gi stima, ndara moko ne onge, sani wan gi ndeche. Wan gi lam mokel to ong'ade duka ka to ene highway malo. To bedo lam ng'ado kani bendo miyo wabedo gi tich matek. Nikech ng'eny ji neno mana ni pesa nitie wi lam oko kucho. To wi lam oko kucho onge chiro. Chiro ni mwalo ka e kama nitiere lop sirikal mobedo designated ne chiro. Makata sani king'iyo loka ndara kucho tineno site mar chiro migero mancha Mama County Commission to en gima pod dhi nyime pok orumo. Koro bedo lam malo to kalo kani ohinyowa nikech ji dhi malo to mtokni bende luwo mana malo. Gik mantie neno ka osechak chiro igero no. To gima dagomba ahinya madichiel kindwa ka en waonge bank. Pod watiyo mana gi M-Pesa. Utende to wan go madongo mabeyo, Big 5 Piccadilly gini go nitie manyalo rwako welo. Gedo osegerore kabisa kendo kabila gi kabila. Ni e iye ka osiptende nitie, sikunde nitiere, kanisni nitiere and mosques bende nitiere ka, nikech wan gi grube ma jo Muslim to wan gi jogo ma bende jo Kristo. Chon en mudho ma gimiluongo ni stima ne onge yo, bende en mana yo adi mane kalo kani mineno kori ka dhi mwalo ni kata madhi e paya makoro udhi sani ne pod onge. Koro gi sani tokeno yo biro kasto ohala ne ka mane ber nikech waindi ne ng'eny ka gi warabu mane timo ohala kae. To lokruok malich ahinya ma Kindu osebedogo to kaneno mana gima timore ka ni Kindu ka thoth joma ni Kindu Bay Town gin joma nodhi ma odonjo Islam, en din mar Islam. Koro gie sani taneno ka dinde mamoko bende bire bet gi ng'eny. Koro wan gi din Islam, wan gi dinde mopogore opogore mag jo Kristo gi mane e Kindu Bay ka. To bang' winjo moko kuom dongruoge ma jogweng' kata johala ma Kindu Bay osekwano, rem mage ma Kindu Bay pod ni godo makotim to Kindu Bay nyalo dongore kaka owinjore. Waneno ni kadipo ni meli nyalo biro Kindu ka, kata wuodh nam nyalo chakore ka, to ndara bende dhi, to mwalo ka bende chiro bede ni en active, to Kindu nyalo bedo Kindu maber. Ka koth ochwe maber kaka ncha koth chwe cha, mwalo ka bedo flooded nikech pi onge wang'a yo malong'o ma pi luwo. Pi donje mier, pi daro ji nikech pi ok omi wang'a yo. Ndara ma wuok e Kindu Bay Town nyaka Seka ogo lam mondo geche oluw ka, stage obi mwalo ka mondo chiro ne ochier, paya ka bende gernwa mondo meli oduogi, depot ni bende kelnwa chiemo mondo Kindu oduog Kindu machon. Sub district kanyo wan gi almost odhi level 4. To gima waywago en mana yath ncha dhi kanyo kata sindan machuogo ng'ato imanya manya ok yudre. Mage gik ma duokowa piny. E dho beach ka aneno ko en kama ojwang' nikech king'iye ok ochal kama pesa yudore, to ji to tiyo kama tek kabisa. Omiyo aneno ka rem nitiere ni dongruok onge kaka paya ka. Ineno ka ok en kamuriti, kaka ndara ni owinjo bed ni buge. Iyudo ka nyithindo ndalo rusa kama gi kawo thuolo kendo gibire dho nam kani mondo gilupi. To mas samoro miyo nyithindo gi ng'eyo pesa chon. Koro ka wapuonjogi kaka jopuonj to ok gi winj weche mag somo. Omiyo akwayo beach management ni mondo bed motegno mondo kik giyiene nyithi sikul obi e dho nam kani lupo. Jok malupo winjo bed joma dongo mosewe sikul. Investors pok obiro Kindu kaka luwore gi onge marang'o marudi minyalo time ang'o biashara. Momiyo neno ka kidhi malo kuma koro ji ong'e ni Kindu Bay Town Jamacha is a junction ma bende kuro onge ang'o, onge lop sirikal moro amora, gin ma lope ji giwegi. Mwalo kama wantie ni mantie gi lope sirikal ma ji onego bed ni development itime. To bing ni ndara nodhi okalo malo we ka oko osechwanyo Kindu Bay Town malich ahinya ma ka inyalo ket bypass madonjo e Kindu ka mondo mi ji ogerudi moko ma investors iyudo kata mana supermarket onge manya biro mwalo ka nikech onge ot moro amora ma ng'ato nyalo yawo supermarket. Mana kamano nyakwara mogigi kanyo mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Oriti masani nyakwara mogi warom kendo juma manyien kuma bro duogo kod nono mar gweng' machielo.
Nyinga Millicent Adhiambo, kata Kiero Inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma. Koro wadonjo ne weche mag ohala ni tend kambi makeyo teko sitima Kenya Power dwaro mondo migawo mar teko ogo mbaka gi jo ohala moketnegi winjruok e kinde mokalo mosebedo ka medo nengo sitima kaka yor duoko piny pek mar oganda ma jo Kenya. Jood bura ne dwaro ng'eyo gimomiyo nengo mar sitima thoro dhi malo kinde ka kinde pacho kaendi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Jagoro mongirore migawo mar teko Alex Wachira kaachiel gi tend kambi makeyo teko sitima pacho ka Kenya Power and Lighting Company nochopo od bura mar duoko penje wi nengo mamalo mar teko sitima e pacho ka. Jo od bura ne dwaro ng'eyo gimomiyo nengo sitima thoro dhi malo kinde ka kinde e pacho ka e kinde ma oganda jo Kenya bende ywago pek mar ngima. Where we one of the two countries only in East Africa that is supplying power at about 23 to 28 Kenya shillings per kilowatt, and yet our neighbors there are some that are selling for about 9 shillings. When will you ever bring industries here? Companies are leaving Kenya here in this area. Jod buro golo chik ne kambi no mondo miyo golo badho ma osebedo kamono nengo teko stima dok piny mondo miyo ganda jo Kenya yote ng'iewo teko stima. When you are talking to Kenyans out here, all of them, if you are to ask 3 people whether any of them has an issue with Kenya Pipeline, you will find that all of them, Kenya Power, you will find that all of them are having issues. So what is it that we can help you do as a committee to sort out some of these issues? We must start thinking of the Wanjiko. We must start thinking of the common Mwananchi so that we can be able to we can cut down the cost of electricity by about 40%. I'm not trying to defend anybody here. We are trying to make the situation better and reduce the hues and cries from the Mwananchi. Jotend Kenya Power kata kamano bioseyo ewi winjruoge moko mano time kinde machon magiwacho ni mamono teko stima dok chien ka koro gidwaro mondo migawo mar teko obed kod twak gi kembe mano timgo winjruokgo mondo miyo konye mbeko nengo stima e pacho ka. KPLC in All Power 4 entered into an original power purchase agreement 5th November 1998 with respect to Olkaria 3 geothermal power project located in Hell's Gate. KPLC and Orpa subsequently entered into a series of amended agreements and replaced the original power purchase agreement dated 5th November 1998. The first supplemental agreement was dated July 21st, 2000. All along, this capacity charge doesn't seem to change. It remains more or less the same for all these new contracts we have been signing with World Power. Giwacho ni winjruoge ma kamago osebedo badho ne kembe moko machopo kod paro moko mabeyo manyalo konyo duoko piny nengo stima. Kata kamano onge winjruok moro amora ma ginyalo donjoe kaluwore ni kembe mano timgo winjruok e kinde machon pod nitiere. We must work together to try to give Kenyans the solution and rescue them from these people who are stealing. Honestly, they are stealing from us. There must have been somebody influential who was part of that original PPA that was done in this particular way. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an